Wabrudugo ka sadeke wange chap to sadeko seromo wankagi Belinda Dhiambo nyar game odokelo weche manyien ulak seche montire ni bangin wachikunu brogo mbaka gi jatelo men engineer Morris Akech. Engineer Morris Akech en jata TJ mar NCA kata National Construction Authority kata dual mochung ne gedo penika te to udi moko moseluar mang'eny obro penji ni to gitimo ang'o mondo miudi go kik med gore piny. To kata kamano kin japango midwa donje ot moro ang'ono manyaka kore ng'e mondo gibed gi ratiro ni odno ogere yo makare. To gin ang'o mosemono gitiyo maber nikech udi koro gore piny majibe thoe iye kanyo. Mane mbako mobro goyo gi engineer Morris Akech bende kawuono gokinyi ne gimanyo ji mapodo moko e bwot manchurumbore Kasarani. Ji adek osetho. Obro penji ni chenro no ochopo kanye. Mano to gi weche manyien mapod biro ila magi. Moro ma usika gi gedo ni ng'iuru kanuni mag gedo mondo kikwa ket ngima jo Kenya e yo marach manyalo kelo keto ngima gi hatari. Kwan ji mosewito ngima gi bang' odorofa ruombore piny e kar dak mar Kasarani ochopo ji adek ka chenro mar reso ji mamoko to pod dhi nyime. As president, I will not participate in mutilating the constitution for purposes of serving selfish, personal, parochial interests. Jatend piny Kenya William Ruto seyo paro moro ma itemo chwal mar wito oko chik maketo kwan higni mowinjore jatend piny okaw ka en e loch. National Treasury commits to disburse Kenya shillings 2 billion to the NGCDF every week. En fuong'ruok ne jood bura bang' migawo mar omenda osingo chwalo negi omenda mar CDF. Nikora Ramogi wamor nukete Ramogi TV ka an nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakachi dendo nombija taya nyakwar guoko cha pesa. Belinda Dhiambo emabro konyo waluko godhiambo makawuono. Magi weche manyien ni ikruok ne yiero jotelo madhi chunge lo Kenya e od bura mar pinje Afrika ma ugwe kata Yala koro nie tielo mogik. Jogo mowal gi duond buche ma opogore ne odhi nyime gi sero ombulu kuom jood bura ka jatend Kenya men William Ruto bene no bago romo gi jood bura mag UDA. Chris Owino nigi ler mar wachni. E odiochieng' mogik mar sero ombulu e od bura, jogo man kod gombo mar bedo jood bura e od bura mar pinje mag Afrika ma ugwe Yala okaso campaigns magi. Riwruok mar Kenya Kwanza e bwo telo mar jatend piny Dr. William Ruto oromo kendo puodho nyinge abich. Nyinge mane UDA owalo ne gin senata machon ma Mombasa Hassan Omar, jaod bura machon mar kaunti ma Nandi Zipporah Kering, senata machon mogwel Falmada Amin, David Ole Sankok kod jagoro machon mar duond bura mar URP Fred Muteti. Kata kamano, jotelo mawuok e masawa mar Kenya ok mor kod list makamano e gino magiwacho ni obol gitenge. Kwa hakika wale wamechaguliwa wote tano kutoka kwa Kenya Kwanza, hata hakuna moja wa milima. Mheshimiwa Kiringo alienda, Mheshimiwa kijana kulikuwa na Karaho, kitu kama hiyo, hata yeye hakuchaguliwa. So lazima tupate at least kutoka kwa Kenya Kwanza na hata kutoka kwa Azimio tupate mtu ya Mountain. Hiyo ni muhimu sana. Nyaka eseche mawadhi e amo pod romo mopogore ne dhi nyime kin jood bura mawuok masawa e chenro mar gwelo achiel kuomgi. Kuna malalamishi hapa na pale ya kwamba watu wa Northeastern wamepata mtu wao, watu wa Rift Valley wako na mtu yao, watu wa Coast wako na mtu yao, lakini kukawa mambo watu wa Mlima wasema mtu wao alikuwa Bwana Karobia na pia hakuchaguliwa, na pia mbunge wa kutoka upande wa kule pande ya Meru pia hakuchaguliwa, na ikawa sasa wanajadiliana kuone bila mambo kesho inaweza endelea. Romo mokwongo otimore apisi mar jalup jatend piny Rigathi Gachagua mar chwalo ng'ur margi thuolo machuok bang' romo ma otelne kod jatend piny William Ruto e kar jot maduong' mar piny owacho. Kwa hivyo naweza sema kwa wakati huu majadiliano inaendelea kwa sababu watu wa Mlima wanasema wao walichangia pakubwa sana katika serikali ambayo inaongoza, na kwa hivyo lazima wawe kwa mstari ya kwanza. Kama mambo ya viti lazima pia wafikiriwe zaidi.
kisera mar ombulu okawo chung' mar gwenge mopogore opogore ma ok mar duond bura. Jo od bura mag Kenya Kwanza kod Azimio la Umoja mawuok e gwenge makadho wadh Nam Chumbi oriwore kanyakla e tok Suleiman Shabal, Hassan Omar kod Fatuma Gedi. Piny Kenya nigi thuolo 9 e od bura mar Iala ka UDA dhi chwalo jo od bura 5 ka Azimio to dhi kawo jo od bura 4. Moko kuom nyinge ma Azimio ochwalo e od bura gin Winnie Odinga, Kennedy Kalonzo, Suleiman Shabal, Kanini Kega, Fatuma Gedi kod Jeremiah Kioni e kind mamoko. Kwan mag Azimio la Umoja, ODM owinjore oyud lemo 2, Jubilee kod Wiper to yudo lemo 1 moro ka moro. Wenge duto koro dhi ng'iyo od bura odiochieng' makiny e kinde ma jo od bura dhi goyo ombulu mar yiero jo od bura 9 madhi chung'ne piny Kenya e od bura mar pinje mag Afrika ma Ugwe Iala. Mabiro kata doko ni jo od bura mag gwenge mag masawa mag duond bura mar UDA ok mor kod list mar Iala ma ogol kod duond bura no. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Building, Nairobi. Spika mar od bura mamalo men Moses Wetangula ochungo chenro mar piedho jogo manyocho wal ne lemo mag jagoro mongirore e migepe mopogore opogore. Okang' makama obiro bang' doho golo chik mar chungo chenro no kaluwore gi bura manyocho chwal gi riwruog okinde mar LSK mawacho ni ji ma owal ne lemo go ok ochopo kar dwaro mar chik. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Spika mar od bura mamalo Moses Masika Wetangula ong'oko chenro mar piedho jogoro mongirore mag migepe mosebedo kadhi nyime kuom thuolo mar ndalo 2. E barua mane ochwo kogno kod Moses Masika Wetangula okoni chenro mar piedho jogoro mongirore biro chung' nyaka chiw ler kendo kamiti mag od bura bende kik dhi nyime kod tije mora mora mamulo chenro go kendo kamiti mane osetieko dayo dho jok mamoko kik dhi nyime kod loso lipot mipedhe nyim od bura. Wetangula ochiko od bura mondo rang malach ng'eto mar dono. Wetangula otimo ma bang' do mamalo golo ng'eto mar ng'uko chenro mar piedho jogoro mongirore. Barua manyochoye kogno kod jang'ad buche Nzioki wa Kamau okoni mondo chung chenro mar piedho listi mag ji 51 madwaro lemo mag jogoro mongirore. Okang' mar do biro kaluwore kod ng'ur mane ochwal kod riwruok mar okinde LSK ma wacho ni list no ne ok ochopo dwaro mar katiba. Kaachiel kuom weche mane omi peke barua no ne en rem mar chopo kare dwaro mar nywando oganda kata dhoudi duto e lemo mag piny owacho. Members, we still have Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kwa kanyo ni migawo mar omenda koro keto fuongruok ne jo od bura bang' yango ni omenda mag CDF ibiro chak chwalo ka sani lalruok ne pod itimo e kind migawo no gi apis mar Attorney General men Justin Muturi. E report ma ochwal ne od bura migawo mar omenda wacho ni giikore mar chiwo omenda no ni mar aguch CDF poni Attorney General ochiwo ler mar puodho chenro no ma ok bidhi ataro gi chik ma yando gol gi doho mar kwedo CDF. Report mar migawo mar omenda lero ni kuonde ute bura duto 290 owinjore oyud omenda ma ka oriw to romo siling bilion 44.2 e iko omenda ma ochakore dwe mar 6 higa mwantiere ni. National Treasury has therefore requested for the legal opinion of the Attorney General on this matter, and in particular the implication of the Supreme Court decision on the utilization of NGCDF budget for the financial year 2022-2023. The National Treasury has, however, not received feedback from the Office of the Attorney General. Finally, subject to the legal advice from the Office of the Attorney General, the National Treasury commits to disburse Kenya shillings 2 billion to the NGCDF every week, effective the week starting 21st November 2022. That statement, Honorable Speaker, is from the CS National Treasury. Kwa kayo ni jatend piny Kenya William Ruto koro wuok oko ka seyo paro moro ma osebedo ka ichwalo gi moko kuom josiasa mag dwaro ni tim lokruok ne katiba mondo miki keto badho ne jatend Kenya laro lemo no nyading'eny. Ruto mano loso gi jo od bura mag duond bura mar UDA wacho ni en owuon to keto mana mahino timo dongruok ne jo Kenya ma ok keto ich lach ne telo. Ruto dwaro ni jo od bura okadh mana chike mabiro konyo jiwo dongruok ne jo Kenya. Make use of the floor of the House, make use of any other fora to make sure that you push the agenda of your political formation,
You push the agenda for your constituents. You push the agenda for your government while enjoying that freedom. And I will not ask anybody not to say whatever they want to say. But on matters changing the constitution, I want to tell you that the discussion on changing the constitution for parochial, selfish, personal matters is no space to go. I want to be very clear that as president, I will not participate in mutilating the constitution for purposes of serving selfish, personal, parochial interests. Kwa kanini jopiny ogolo pachgi ewi chike moketi mondo taa chenro mar chiwo hola mar agulu mar Hustler Fund. Chik matamo jopiny ka hola mohewo siling 50,000 en mano machalo ni okomoro moko kuom oganda manyocha geno yudo pesa momabet berberie. Walter Nyambaga miwa ler mar wachni. Bang' tend Kenya Kwanza ketayanga ni piny owacho mare dhi chwalo omenda mar jolo jogo mayuto gi ni piny e kod omenda mar Hustler Fund. Pesa magulu mare mar hola mage idhi yaw tarik 30 dweni kakoro yangore ni idhi chiwe bwo chike kachiel kuom chikego en neno ni hola matin mogik ichiwo maromo siling 500 eka hola maduong' mogik ibiro dhi chiwe siling 50,000. Mano ka irango nyalo mar jakaw olam e duoko holano. Nyinyo ma idhi juogi holano en mar 8%. Okang' mar keto chike kwan mar omenda mowinjore jopiny ohol, jopiny manigi dwaro mar kawo hola medo golo pachgi e kaunti ma Kisumu. Moko ywak ni helano koro nok mohewo dwaro margi. Hustler Fund mogol nu 50,000 ok nyal romo nikech sani ana uso oduma, bech oduma oidho. Koro ka president wanyalo medo wa pesa, wanyalo faulu maber. Ne wageno ni Hustler Fund idhi miwa pesa maber manyalo konyowa loko ohala. To ka koro wawinjo wach mar siling 5,000 ni, siling 500 ni chakogo, onge gima siling 500 nyalo konyogo kata mana jabulo oduma. Kaka wan e group moro mar loso recycling. Koro komiwa 50,000 no, 50,000 no nyaromo wakata medo product kata kwa kawe loan. Kwayo weni omedwa kata giko chopo nyalo chopo 100, wachake gi 50 tukata tu 200. Wangu mokete godo man piny ahinya kalore gi maisha mantiere kata ma wasani japiny neno. Piny oidho matek, gimoro amora idho matek, mafuta ni malo, weche mag dak kendo ni malo. E kaunti ma Migori, gedwaro ne jatend piny William Ruto yar malacho omenda no. Akwayo mondo pesani kapok ochiwe to ng'i jopur asa pesani ochak gi jopur man piny kabisa. Yo mikawego kapok gikele ni kokamano to Hustler Fund ni bro chopo ni orem mane lwet jok mamoko mani malo kata jok mamoko manitiere town gibiye rural gibiye gweng. Wabro duoko pesa no ero kile akela koseng'e ohala mitimo gi kaka itime odhi donjo kare wadhi tiyo gi pesa no yo makare wadhi duoke nikech wang'eyo ni en loan. E boma ma Nairobi e paro mopogore mag weg magawa kod johanda swekra kanyakla kod kuonde luoko nyamburko ni kod paro ne piny owacho. Hiyo pesa kwangu mimi ni pesa ingine kidogo sana, whereby hakuna biashara unaweza anzisha na 50,000. Hata sukuma peke yake sioni unaweza fanya biashara sukuma na 50,000. Tumoja labda ya kulipa tu rent na kufanya chakula wiki moja ama wiki mbili. Sisi tulianza na pesa kidogo sana. Hata tukiapata mtu wa kutupatia 50,000 tujakuwa bali sana. Kama mimi sasa tuseme mali nachukua imiwa, nachukua nausa ndio nenda nalipa. Lakini nikipata 10,000 nitanunua yangu ndio sasa nishereze kimaisha. Kwa maoni yangu kwa hii pesa ina president anapeana si mbaya, ni mzuri. Sababu unaweza kuwa unatafuta 10,000 ya kuinua kazi yako na ukose. Lakini ukipatiwa hii 50,000 ni mzuri sababu itakuinua kwanza kama umeingia kwa sako. Ojeleman kod sironyo mar chako ala pacho ka koro kwayo piny owacho mar Kenya Kwanza mondo yomedi omenda mar Hustler Fund. Kage ywak ni omenda no, kata mana chudo mar osuru nyalo mwonyo te. Walter Nyambaga,
Ramogi TV, Nairobi. Seche gima piny owacho timo ikruok mar sidho ayanga gucho muom mar Hustler Fund, moko kuom jodak ma Mombasa dwaro ni piny owacho ket ler mayango ni Hustler en ng'ama yuto ne chalo nade. Gikone to nyaka sani onge ler manyiso kiwango mar jogo monego kawo holano, ka luoro margi en ni moko kuom johola kaachiel kod joket mwandu madongo dongo biro kawo holano kendo geng'o ne jogo ma yutogi ni piny monego bedni omuomno konyo. To ni mar jo-Islam bende osebedo ka holo omuom e bengi ma ok juo gi nyinyo kata interest, gikone piny owacho nyaka koro kawo chiw omuomgo ne bengi mag jo-Islam maluwo chike mag jo-Islam mondo gin bende gikaw hola makamano. Ne giloso Mombasa e romo mane obagi mar kawo pach jopiny e wi agucho muom mar Hustler Fund ma ichano sidhi ayanga giko dweni. Also be assisted. So this fund is for everybody. That is why we are calling it Financial Inclusion Fund. Tumeamua kwamba tutataka kujua ile base ya Hustler haswa ni base gani, kwa sababu Hustler si mtu mwenye milioni 30 wala sio mtu mwenye milioni 3. Hustler ni mtu mwenye pengine labda kwa mwaka anaweza kutengeza 100,000 ama 50,000. Kwa hiyo katika masuala makubwa yaliyotokeza kwamba tujue haswa kitengo hiki kimewekewa Hustler ni mtu wa aina gani. Tukishapata kujua hayo, tutakwenda mbele na kujua kwamba ni mikakati gani itatumiwa kuhakikisha kwamba wale mahasla wamepata access, watapata access kwenda kama kibinafsi ama watapata access watakwenda kama vikundi, kwa sababu hapa katika haya mazungumzo ni kwamba ukiwa na chama unaweza, ukiwa miaka 18 na zaidi waweza kwenda kuomba huo mfuko fedha zake na kufanya biashara. Na sisi sote tunajua kwamba Waislamu hawataamaliani na taasisi yoyote ya interest, kwa sababu interest ni haram. Lakini je, hakuna model za Kiislamu za kutaamaliana na finance? Zipo. Kwa hivyo tunataka Hustler Funds wazipe uwezo First Community Bank, Gulf African Bank, Dubai Bank, hizi banki za Kiislamu zipawe uwezo wa kutaamaliana, kuwapa loan Waislamu kupitia Hustler Funds wakitumia models za Kiislamu za murabaha, mudharaba na musharaka, na hizi zina faida kubwa zaidi kushinda interest. Kwan ji ma osewito ngimagi bang' odorofa ruombore piny Kasarani koro chopo ji 3 ka ji mamoko to pod imanyo. Yangore ni wuon odno ne orem luwo chik mane ochiw gi bad migawo mochung' ne puodho gedo mag ute National Construction Authority kata NCA. Apedha pod itimo mar manyo wuon odno. Jafwambo marwa Edwin Okoth nigi ler mar wachni. Manolwar ka gedo mar dhi nyime kendo iko moko kuom jogedo mane ni e yeno. Wachore ni ne osechung gedo mare boingo nyadiriyo to wegi ne otamore winjo siem. Jata tije mar NCA Morisa Kech wacho ni nyaka chieng' tich ariyo mane odno lware piny. Apisas mag NCA ne olimo kanyo ma otamo jogedo ni kik dhi nyime kod gedo. Nyoro gokinyi jowa ka nyodhi tije mamoko ma area ni nyogi rawo ka nikech nyogi neno ka chal tich pod dhi mbele kata ka nosechungo tich kamano mane gi neno ka tich pod dhi mbele to kalore ka nyogi ng'iyo nyogi neno ka nitie dalili moko manyiso ni odno nitie kama ochopo makoro ok ochung' motegno nikech gisebedo ka gigolo ji kanyo kata gichungo tich to ji bira. Koro kuom wai marach kanyo gibiro gokinyi nyogi golo funde manyo tiyo kanyo to kanyo giloka to kato gini to kendo hai marach funde moko nyodok iye kuro te karomo saa 8:20 to otoruomre piny. Okang' makamano koro miyo moko kuom jotelo golo siem mager ne jogedo kendo gidwaro ni wuon odno kaachiel kod jogo manomiyo tij gere mondo maki kendo chwale nyim doho kod ketho mar nek. Tunasema that is impunity ambayo iko ya hali juu sana, and as a government we are going to make sure that this kind of affair is not repeated again. Once you are instructed not to do Matimo mosne chenro no bo gimiloso gi lwet dhano gi ng'eni samoro chando ji matin, lakini sani mane mbaka mobro goyo gi engineer Morisa Kech men jata tije duol mochung' ne gedo ma National Construction Authority obro wuoyo kode yo mar mbui mondo winja ni ndang'o mosebedo katimore kasto bobro miyo wa
gimanyien ma wuok kuonde mane gidhi temo reso jogo mane pinyo oto wuombore kuomgi. Wabro winjore ni ji adi ma koro oseyudi, ji adek osetho, pod ne gimanyo jomoko. Wabro winjore ne kuome mane buch jopiny mpaka mwadhi go bang' dakika moko machuok, kik idhi mabor ahinya. Yeah, I really enjoyed my growing up because I lived with my relatives around. It was fun time. I communicate using my hands. So with my family and relatives, communicating properly with them, that has been a big challenge. The biggest challenge I've seen is many deaf people cannot read God's word. As we really try as much as possible to produce Bible literature in sign language, I would really encourage my fellow deaf people to learn. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Erokamano nyikwa Ramogi kuom kete Ramogi TV ka endi chenro marwa mar Ramogi mar gombaka gi jatelo men engineer Morris Akech mano duol mochung' ne gedo miluongo ni NCA ene jata tije kanyo. Engineer erokamano ahinya kuom miyowa sechegi. Chenro mar reso ji ochopo kanye nyaka sani? Erokamano Trevor kuom miya thuolo ni mondo watwagi jopiny. Nyaka sani samwaloseni chenro mari reso joma dibed ni pod ni ei got manyogore piny pod dhi mbele, lakini koro chiegni kamorumo kaluwore gi jok ma otelo ne operation no. Gineno ka gimoro seche 2 kata 3 ma mbele gi boyudo ka gisetieko. Nyaka sani onge kendo wach moro manyien mwasewinjo nikech chakre odiochieng' mana kaka waseyudo wach ni ji 3 owito ngimagi, to joma oseres kanyo madhi 6 nitie ma gin osiptande, moko ni osiptande mag St. Francis mar But Kasarani kuma nyawa togore piny, to 2 ni Kenyatta National Hospital. Kuro gisani mano e wach mantie kaka chenro mar reso jomayo nyalo bedo ni nitie kanyo gi mbele. En ni kaka wanene samoro nyalo bedo ni koro joma nie kanyo be koro nyalo bedo maonge. Okay. To engineer ngomi udi gi gore piny to untiere kaka jomata in kaka jata tich mar NCA. Ngomi udi gi gore piny to untie. Erokamano, mano penjo maber. Gik momiyo udi gore piny ng'eny. Kadwa chako gi manyogore piny ni,
nitie joma gedo to ok lu yore mag gedo ma sirikal oketo chike piny onego bed ni luwo. Jomoko ok ti gi jok ma omi lesen mar gedo kaka contractors, joma omiyo lesende mag gedo. Jomoko ok ti gi miduse kata engineers monego bed ni timo design, ng'iyo kaka lowo chal, chiwo kit chuma mokete drawing. Jomoko ok ti gi architects, jomoko ok ti gi funde molony, jomoko be ok ti gi materials kata gi gedo mochimo yo manyalo rito gedo bedo yo makare. Koro nitie gik mang'eny ma kawageng'o kata kwaluwo maber to gedo nyalo dhi yo makare. Koro ng'enyne ji ok lu kanuni mag gedo kaka dwarre mondo mi gedo odhi maber. To utime ang'o injinia ka koro useng'eyo ni jomoko nitie mok luw wachego? Nikech reporter marwa ma en jafwambo marwa Edwin Okoth nowacho ni ot ma koro ruombore piny ni nusetemo chunge diriyo to jogo pod odhi mana mbele gedo. Ang'o ma koro nyaka timre mondo mi ji kik dhi tok chik e wach mar gedo ni? Gima timre Trevor en ni kaka jomochung' ne gedo e Kenya ka National Construction Authority, wan gi chik ma miyowa teko mar kawo hatua mag jok ma ok oluwo chike mag gedo, to wariwore gi joma omi teko mar mako ji kaka polise. Ahinya kwasedhi to wayudo ni chike ok ni kare, ok luwo yo makare, to wadhi to watudre gi polis, to wadhi kuro to wamako jok ma wayudo ka gedo kanyo. Ot manoruombre piny ni wase mako ji kuro nyadidek. Kaka sama walose ni wan gi cases 2 madhi mbele e court momak ne jok mani oyudi ka gedo e yo mok ni kare. Koro chike nitie maber ahinya nikech kapo ni kes odhi mbele mo lembwa odhi kare to court nyalo yudo court oyudo ng'ato gi makosa, tinyalo twe ng'ama oyud gi makosa no kuom ndalo moko ohingo higni 3, kata inyalo goyi fine kuom pesa moko kalo $1,000,000 kata gik moko ariyogo duto. Sheria ni kare, to sheria ni wayudo kani wadhi mondo walok chike kano nongo ka ni wan gi chike moko monego bed ni mondo okonywa. Mondo sheria nolok higa mar 2020 ma nyaka sani osebedo kwa tiyo go maber. Cases te mani court kaka samolo sani ni gin madirom 90 duto e ute ma wase makeji ma ok ni gero yo makare. Koro wan gi chik kod chik mogeng'o morito watiyo go maber. Gima kwayo mana ni joma gedo oyie otim gik moko yo makare mondo mi kik wachopie kama koro wachopie makata samoro jo Kenya ma onge kata mana ginene makosa wito ngimane yo moko ni wito ngimane. To kare injinia koro ang'o makare orem? Nikech kiwacho ni sheria nitiere, ji bende usetere doho, ji maromo 98, lakini pod ji pod dhi mana mbele gi gedo. Kama sani koro ot nodhi mogore piny monego nyaka ji. Ang'o ma koro nyaka onego timre mondo mi chike gi obed mabith kata mager mokalo? Gedo kae kaka wan jo National Construction Authority, wan omiwa kit gedo chal mano kama ng'ato kongo donje kwa gedo mondo yud gimiluongo ni development control kata permission mar mondo mi ogedi. Nikech onyalo dwaro noger skul, oger od dukni kata oger ot midake. Ma county manyalo timo kata osiptal ma county ma ng'iyo kalore gi chike mantie kacha miluongo ni Physical Planning Act, Land Use Act. Kwa kanyo onego bed odhi manyo lesen mar mazingara kata NEMA mar environment mangiso ni gino ok bi interfere gi environment kama igere no endo. Bang' mano omanyo contractor, ae kosetieko to biro ka National Construction Authority manyo gino. Koro jogi kaka kwano nigi ni nitie engineer yeka, nitie architect yeka, nitie contractor, nitie county, jogi te nyaka wati kanyakla. Koro gima onego watim, onego wariwre kaka jo omi jukumu ma ng'ato nigi kare momako e kar gedo ka mondo wati kanyakla kanyachiel
ng'ato mako mare to watiyo kanyakla nikech chalo kaka del ma kata ka in gi lweti to tindi nyaka bedie e tie gimoro kata wiyi nyaka bedie. Watiyo kaka system. Koro system ni mondo mi oti onego bed ni wa coordinate, watiyo kanyakla, wa collaborate mondo kik gap moro amora bedie. Ndalo moko ne nitiere mane jo NCA ne wuotho gi range moro makwar maka ne gichopo e gate ni to giyudo ka igedo to e yo mok kare to ikiewo rangi makwar ni igedo gimoro kaka X kama ma ng'ata makadho kanyo to ng'e ni odni kata gorofa ni ok ogere e yo makare. Be pod timore nyaka sani nikech mane gima ne nyalo nyiso ji ayanga ng'ata mawuotho neno ni odni igere to jo NCA to dagi. Mano ipenjo maber kabisa. Saka sa ute ma igero kata kuonde migede nitie jowa man kamoro amora e Kenya ka, kamoro amora ma idhi e Kenya ka ibiro yudo jowa man gi ofis kamoro amora, obed town mane wan gi officers mekwa monego bed ni wuotho kuonde migede. Koro ka gibiro ka migede no to ging'iyo gik moko, wan gi gimiluongo ni checklist madirom gik moko 7. Mokwongo ging'iyo ka gedo no osebedo registered gi National Construction Authority nikech mano gima itimo mogik kapok idonje ichako gedo. Omiyo wachiwo gimiluongo ni compliance certificate ise register project no, wang'iyo ni gimoro amora nitie gimoro amora yo makare. Koro samo wadhi e site watimo gimiluongo ni quality assurance kata compliance check, wang'iyo ka be gik mane wacho ni register go ka gik mane wacho ni itimo ka kitimo gadier ka gin e site. Ke samoro inyalo register gi engineer akech to site samoro engineer akech onge kata engineer moro machielo mantie, kata inyalo tiyo gi contractor B to site contractor onge. Koro mogik mwang'iyo te, koro mana achiel kuom gik ng'iyo ka be project no obedo registered. Mar ariyo mwang'iyo to be project no nigi contractor ma be obedo registered. Mar adek project no be county ose approve. Mar ang'wen wang'iyo ni be kaluwore gi yore mag geng'o masira kata safety, iluongo ni safety be nitie kanyo. Odno nitie gik mogeng'o ma kata gik moko lwar koa wi malo ok nyal lwar ne joma kalakala oyaye, joma kalakala e bathe kamigede no ma mogeng'. Wang'iyo ka be nitie gik mogeng' kaka mabati mogeng'o miyo ng'ama ni oko ma onge gi gima nyalo timo iye kanyo ok nyal donja kamano. Mogik wang'iyo ni to bende nitie ginene e jok matiyo kanyogo be gin gi accreditation card mar National Construction Authority mag funde, to be gin gi helmet, gin gi overall, be giritre yo ma kata kapo ni gimoro nyalo biro yo marach ok ginyal hinyre. Koro kwang'iyo ka gik moko biro gi onge to achiel kuom gi ka onge to nyaka waket X mo wache ne wuon ng'ama yudo katiyo kanyo ni odini onego bed ni wachunge nyaka magima bedie. Koro mano X no pod waketa sa sama yudo ka achiel kuom gik moko biro ma kwano onge kanyo. Kineno engineer to ang'o ma gwenyo mogik nikech chal ka gima tiyo lakini jogma luwo yo mar mibadhi be pod nitiere. Ang'o ma chandu mogik kineno kama? Anyalo wacho ni en wich teko, nikech ing'e ni wich teko samoro kelo ga miero. Wich teko ne makwayo ni kuom jok ma dwaro ni mondo otim gik makare wabedo beda mobolre, wawinjuru wach ma kuom officers mekwa wane ground, nikech kwabiro ok wadwa ni wabiro ka joma okelo wacho nango okelo tulo kamigede. Wabiro mondo mi wabiro mondo mi wachiw mawaidha e yo manyalo miyo gedo dhi e yo makare. Koro wadwa ni wati kaka wan partners. Wabiro to mokwongo bende sudo yo machiegni ng'ama gedo to be gik mogero gi nene ka gimoro nyalo bedo kasoro moro to ni ka ber kata karach. Mane ka don wati kwatigo ka gima waluorre ni joge ni koni joka ni kocha. Koro kwanya tiyo kanyakla wanya golo wich teko be e iye ka paro no bodhi maber. Nying'iso jafwambo marwa ni e ute 10 migero kata Nairobi ka kata e piny kaendi ni 3 kuomgi ok oluwo chik makare. Koro an kaka ng'at ma samoro wang'e ok opuonji, ok an engineer kaka in kama, to samoro koro adhi manyo ot mar kapango udi manyien koro ger kamoro koro adhi donje, ang'ono ma koro nyaka ang'i mondo mi ang'e ni odni noluwo chik kata ma nok oluwo chik?
Mana kaka sami chako gedo, nitie karatas mogik mimi kopogore gi ma akwano ka, ma iluongo ni compliance certificate, mangiso ni gedo no ichake yo makare gimoro moro ni kare. Samo sitiek gedo, ot moro moro motiek gero, moluwo chike kaka dwarre, nitie gimiluongo ni occupation certificate. Occupation certificate no ichiwe gi county mano chiwo development control kata permit mokwongo mano chiwo mano ichako gedo cha. Koro gimiluongo ni occupation certificate ni en gima kapo ni ng'ata madwa dak e ot dwang'e kabe odno nogero yo makare to noluwo chike duto, to mano e gima onego bed ni ikwayo. Koro gima nyalo konyowa en ni wang'e ratiro marwa kaka jomodak e udi kata jomodak e udi, wang'e ratiro marwa kaka joma gedo, wang'e ratiro marwa kaka weg udi, ma kata ng'ato biro mopenji ni to wuon ot adwa dak e odini, bed ang'e kabe mage ma yudre. Ang'e ni mano gima samoro penjo ok nyal bedo mayot, lakini onyalo timre ka wapuonjre waduto ni magi gik madwarre. Occupation certificate ni ema ng'iso ni odno nogero yo makare. Mar ariyo, kata kapo ni idwa dak e ot to kin gadi kata samoro joma nyiewo udi moseger to kin gadiera, inyalo manyo engineer moro mabe iluongo ni structural engineer, to nyalo timo ni gimiluongo ni assessment kata audit mong'ini kabe gino en safe, timo safety audit kabe odno ochung' e yo makare, to mondo eka inyiewo ma ok ni nyalo nyiewo to chieng' moro ot bedo gi kasoro. Koro mago gi yore mang'eny mag ng'iyo kabe ot ni e yo makare. Injinia, ka koro watieko en ni udhi timo nang'o nikech useyudo ka wich teko nitiere ka, mibadhi bende nitiere ka udi 10 adek kuomgi ok oluwo chik, samoro namba no nyalo kata idho makoro e udi 10 5 kuomgi ok oluwo chik, koso udwa timo nang'o mondo mi namba no dog chien? Wakwane ne gik moko adek ma wadhi mbele gi timo, to achiel kuomgi ma nie laini kata pipeline ma watemo loso. Mokwongo, pile ka pile watemo twak ne joma gedo kata wachiwo mawaidha, waluongo ni capacity building. Ahinya nyene jok mamako kandarasi, contractors kata momisimiyo lesen, nikech contractors gi ema ka ikawo ng'ama lesen otichno gwedhi maber. Koro higa ka higa nyaka watim negi training, funde watimo negi training. Ng'eny funde watimo negi training kuonde ma gigede, nikech wang'eyo ni samoro ok wanyal yudo thuolo mobi e seminar. Koro wabiro kama gintie to wachiwo negi twak kaka onego ni gede yo maber. Wang'isogi kata ni ka tijni ineno ka onge ng'ama biro ng'iye ka ng'ama kaka engineer kata medusa, to ng'eni tijno ok gere yo makare. Inyalo penjo wuon ot, nta penji tijni to wagere nadi mok anene kata ng'ato biro goyo wang'e mondo opuodhe kabe kaka wadhi kode yo maber e stage ka stage. Kendo ewi gine puonjo ji kanyo, be sani koro wadono puonji jok ma gero udi kaka developers mondo ging'e gik monego bed ni gitimo. To ma watimo saka ago erokamano ne Ramogi nikech kata sama waloso ni ang'e ni nitie jok ma yudo puonj e yo gik monego bed ni timo mondo ogere yo makare. Mar ariyo, waloso gimiluongo ni building code. Building code ni en gimo chano gimoro amora monego bed ni itimo e ot e yo makare mondo kik ot ger e yo ma oporomo. Wan gi building code moro machon mano obedo sheria higni mag 1968, 1968 chon ahinya. To isani nitie gik mang'eny mosebiro nyaka ne mano timre. Koro sani wa revise building code mondo bi e yo manyien manyasani manyalo kata miyo materials mowuok masani be inyalo tigo e yo makare. Building code ni be biro bedo kaka achiel kuom gik mabiro konyowa geng'o gik mwaneno sani, nikech gik moko itiyogo to gionge building code machon chande. Koro mae mabiro kelo gik manyien manyiso ni mondo iti kode onego bed ni itiyo kode e yo makama. Koro magi gik mwatemo timo. Kae mogik maduong' ahinya watemo shirikiana kata makre gi jok mamoko mabe watiyogo e iye ka, agency mamoko mopogore mag sirikal, mondo wadhi kanyakla mondo wati gi miluongo ni multi agency approach mondo mi wageng' gik madhi mbele gi mondo gedo odhi e yo makare. Okay.
Injiniero kama na ng'eni podi dech nigi report monego bene ndiko dwoko erokamano kuom miwa sechegi kendo miwa ler mar wachni. Mano Engineer Morris Akech en jata tije National Construction Authority mane duol mochung' ne gedo e pacho ka wacho ni ka lo chik maber to udi bro mana gerore malero kamano mane ka molore buch jopiny bang' daka moko matin oduogo pod wan gi weche mag ohala gi weche mag tuke bende gidhi mabor ahinya ni kwa Ramogi. Zimbabwean name meaning promise. I've been in music, if I count this, around 13 years now, because I recorded my first album in 2009. Our artists have not learned, they are not being realistic, and most of them they wanapenda kuhepa originality yao kama culture. The message is encouraging the woman to stay faithful to the husband. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Epewe mag tuke mayero, hero mar adhula, kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, Japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black e pau tuke. Chieng' Ngeso ka Ngeso, chakre sa 8 odiochieng' nyaka sa 10. Mana e Ramogi TV. Kaw thuolo mari mondo irang makare bengi kata kambi midwaro kawe hola. Mai biro konyi e ng'eyo okenge monego ilu mondo ikaw hola kod gigo ma idwaro mondo ikaw hola no. The World Cup fever is here with us. Nani atabeba kikombe? Will it be defending champions France, host country Qatar, 5-time winners Brazil, Lionel Messi's Argentina, ama will it finally go home to England? We already have the games on shabiki.com. Weka prediction yako sahi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Mapema ndio best. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Erokamano uru kuom kete Ramogi TV kaendi nyikwa Ramogi. Wadhi ane mbele gi chenro marwa ni obila ochako timo apedha mar manyo jonjore kata jokuoge masando jopiny e bombe mopogore opogore pacho kaendi. E apedha no obila no osemako achije buora koriwo koda kamago ma itudo gi nek mar rawera ma yande onegi e kar dak mar Ridgeways dwe mokalo. Wycliffe Oko miwa nonro ni e yo maler. Tok jopiny golo ywak kaluwore kod njore ma okwako bombe ma opogore opogore ahinya to boma maduong' ma Nairobi. Obila koro wuok oko kendo timo apedha mager ne jonjorego. Tinende bado obila mar DCI ne ondhiyo kendo chwalo e nyim doho achije 4 ma itudo kod nek mar Kigan gi Dhua. Rawera ma jahigni 24 ma yande somo e mbalariany ma Strathmore Bure Nairobi mane omas simu mar ong'we yamo kod laptop bang' nek mare tarik 30 dwe mokalo. Okwach kich ne oyango e mbui mare mar Twitter ni apedhano ne ochakore alwora mar River Road kama ne gindhiye achich mokwongo kama moko adek to ne oduogo maki alwora ma Githurai Bure Nairobi. Doho ma Makadara ogolo chik mondo ilorne achijego kuom kinde maromo ndalo 14 mar chiwo thuolo mar timo apedha ne jonjore mamoko ma jokanyo e kwethno. Oleo mar apedha mar obila no bende ne oneno tok ka obila ne ondhiyo kendo achije moko adek mag mecho e apaya maduong' ma Thika. Achijego ma oyangi kaka Vincent Ndiritu, Kelvin Maina kod Daniel Mwangi ne oriko ringo gi apiko mar namba andike KMFG 511T motelo ne neko margi.
Obila ne oyudogi kod pendni, ojiko kod chuma mabitho tok chungogi e kinde apedhano, ka jariemb apikono be ne onge kod lesen mar riembo. Achijega ochan chwale nyim doho mar Makadara tarik 16 dweni mar donjonegi kod keth. Apedhano timore ndalo manok tok jatend migawo mar arita Kithure Kindiki golo chik ne obila mondo ochak apedha mager ne jonjore mar rocho arita e bombe ma opogore pachoka. Leo na kuendelea mbele tutaweza kufika katika hiyo maeneo ili tuweze kupambana na magaidi ambao wanaendelea kuhatarisha maisha ya watu na kuwaibia mali yao. Weekly Foko, Ramogi TV. Nonro mar bero mane otim ne ringre nyadendi Naneu Muthoni manyocha okwany konegi e kar dak mar Lang'ata oyango ni nyocha otho kaluwore gi hinyruok e obwongone. Nonro no bende yango ni nyocha ogoye nyading'eny kendo mochwoye gi gima bith. Jafwambo marwa Beti Juma nigi ler mar wachni. Nonro mar yango adieri e wi nek mar nyadendi Naneu Muthoni ne ochopo nyaka e kar kano ringre mar Montezuma kama ne otime bero ne ringre. Nonro mar bero ofwenyo ni Naneu manyocha okwany kotho e od osiepne mawuoyi nyocha oyudo hinyruok e obwongone to kod hinyruok e dende. Anyuola mar Muthoni temo paro ndache chakre nyocha owuok e dalagi chieng' tich abich juma mokalo ka odhi limo osiepne e kar dak ma Lang'ata Buore, Nairobi. Grace Muturi en min mare. On Saturday in the morning when I called her phone was unanswered. It was off. So I thought probably maybe she decided to go out after I dropped her. And maybe she's still asleep. So I said, let me go to work. And maybe when I come back, or when she wakes up, she will call me, which she didn't. So in the evening, I tried again. Her phone was unanswered. It was still off. So I let it go until on that Saturday is now when she called me at about 2:30. So I picked the phone and I saw it was her number. I picked the phone. I said, hello, but there was nobody speaking. Menyo mare nyocha ochuotero mingi nyaka e od jagono ma osebedo osiep nyare kuom higa achiel. Kanyo ema ne orome gi buok. I was almost, what could have happened? So one policeman told me, would you like to sit? I said, yeah. So he opened his car. I sat in the car. So they told me, just cool down a little. Who are you? So I told them, I'm the mother to the girl who comes here. What is her name? I told them she's called Naneu. So one of them happened to be a Maasai. So he asked me, are you Maasai? I said, yes. So he started speaking to me in Kimasai. So he told me, okay, it is like this, ma'am. Your daughter has been murdered. And the guy who has murdered her is at large. Obila ma Lang'ata ne osechopo mar timo nonro e wi nek mar Muthoni. Ka lipot mar obila wacho ni ne en gi hinyruok e wiye gi dende. Remo bende nyocha omienore e korot kendo chalo ka gima ne gin gi ywaruok kapok onege. And unfortunately, our guy was no more. Muthoni was not there, and the blood was spilled all over the walls. And she looked very uncomfortable. She looked very bad, and she was laying there at the couch. Familia mar Muthoni odong' mana gi muodo lak gi ang'e ka gifwenyo ni Muthoni gi Mbugua ok osebedo gi winjruok e kindgi. It has not been a very steady relationship. And I have tried severally to discourage her. Several times I have tried to discourage her. But I don't know how she keeps going back. So every time she goes, they fight. There's one time she came and she had a red eye. So I asked her, what is wrong with your eye? And she said some shampoo entered her eye. It was a lie. So this same lady I called yesterday told me, Ma'am, has Naneu ever told you that this boy beats her? Beti Juma, Ramogi TV. Riwruok mar jopuonj mar NAT kod KUPPET ogwenyore paro e wi kuma winjo jopuonjre mag grade mar 6 bedie ka gichako somo mar junior secondary. Riwruogno ochiwo pachgi ne nyima put manyocha ochuogi mondo mi onon chenro mar somo mar CBC. Judith Omondi ni waler mar wachni. Paro ogwenyore kind riwruok mar NAT kod KUPPET e wi kuma jopuonjre mag grade mar 6 owinjo chom bang' tieko grade no. Riwruok mar NAT ochung' kar tiendgi ni jopuonjre go owinjo dong'ie e skund primar, ka riwruok mar KUPPET dwaro mondo jopuonjre go odhi nyime gi donjo e skunde sekondar. Ma ne gilero e kinde mane gichwalo paro margi e weche somo ne aput mane oyier kod jatend piny. The intention of KUPPET headquarters is that junior secondary school is a secondary school curriculum, and in that respect it is best placed in the secondary school.
secondary schools are already preparing to have them. Our primary schools do not have the necessary competencies and the infrastructure to do this. Because when you look at even the teachers in primary schools, majority of them may not teach the STEM subject, that's the science, technology, and the mathematics subjects. Junior secondary, that is grade 7, 8, and 9, should be domiciled in primary schools. I think that is one that should go out and take it as the major point of my, of our discussion here. If you so wish, let it hit the headlines and have facts. Our facts are there. Bende riwruok mar kupet ne okoni duol marango weche penj mapacho kai nek nyaka ket chike makare wi kaka jopuonje nono penj mag jopuonjre mag CBC. Ma gikoni biro miyo jopuonje ok chuga marks ne jopuonjre. The Kenya National Examination Council must devolve its operations to guarantee quality, because 60% of the CBC assessment mode require assessment at the school level. And the fear that everyone has that teachers would cook marks cannot be taken lightly. We want quality assurance at the county or sub-county level, so that the assessment of the summative assessment, which takes 40%, can now be dealt with accordingly. Kupet bende ne okwayo piny owacho mondo losio mabiro neno ni omenda michwalo ne skunde mondo jiw somo mar jopuonjre omedi atamalo manyalo konyo jopuonjre. Kagikoni omenda michiwo sani nok mokalo. Education is a public good, and being a public good, we cannot subject it to more debate. Parliament should allocate more funds for capitation to schools, for schools to run. I remember education in the Constitution is not only free, especially basic, but compulsory. Riwruoge ariyogo kata kamano ne oriwore par ewi weche maluoro jopuonje. Magi oriwo koda kadeo jopuonje matiyo e gwenge maoro kod weche mag arita okwako. Bende gikwayo duol marango osara mar jotich mondo lok kaka gisebedo ka gitiyo kod jopuonj ka gikwayo twak mabiro kelo winjruok e kindgi kanyakla. SRC does not sit with us at the table when we come up with the CBA discussions. They come at the tail end to say this cannot be implemented, and they give reasons. We want to share those reasons with SRC on the table before they come out to, derail the process of collective bargaining agreement. Apuduno ne osingo mar rango pach ji duto kendo golo lipot ma adundo mabiro chiwo ler ne jopuonjre mag grade mar 6 chak dwe mar 12. Ideas that the Secretary General has spoken about, and for which we'll continue having the conversation with them, and that every Kenyan is waiting for, is where will junior secondary be domiciled. It is an issue where everybody has a different position. The Working Party is expected to give its interim report by early December, and we hope that the report we give will provide guidance on where they will be. Judith Omondi, Ramogi TV. Ji prochiko yud kod midhusi mar coronavirus. Ma en kwan mar ji 875 mane opime seche 24 mokalo. Kaunti mane otele kwan mar ji moyudi COVID-19 en kaunti mar Nairobi mane kod ji 40. Kauntis mamoko gin kaka Kiambu mane kod ji 13, Siaya ni kod ji 10, Nakuru ni kod ji 10, Uasin Gishu nigi ji 6, Garissa nigi ji 5, Kilifi nigi ji 2, Homa Bay, Kisumu, Laikipia kod West Pokot ni kod ng'ata achiel. Podi medo jiwo jopiny mapok okawo chanjo mondo mi odhi okaw chanjo. Kwa kanyo ni jokanyo mag riwruoge makedo ne ratiro mag oganda okwedo meko mar rawera mawachore ni nitiere kod kit chwech mopogore mong'ere kaka transgender. Obila ma Migori nyocha omako rawera ne gweng' mar Awendo nikech norwakore kaka ng'ama miyo, to gin ne giparo ni norwakore kaka ng'ama dichuo. Juma nigi wach ni maler. E kinde mar ndalo 2 mokalo, picha kaachiel kod video
mar rawera moro mane omaki kod obila e gwego mag Awendo nikech kit rwakruok mare ne olandore e mbui. Meko kaachiel kod landruok mar video kaachiel kod picha mar rawerani mabende wachore ne nitiere kod kit chwech mopogore mabende ong'ere kaka transgender osekelo ichwang' kaachiel kod paro mopogore opogore ka wuok kuom jogo ikombe kedo ratogo mag oganda. Awinjo malit kane wayudo wachni ni achiel kuomwa nyalo bedo ni kale dho polis timake nikech orwakore kaka odwaro. Imake masoye sel, machak goye, malonye duk, machak videos go machak kete social media. Wakwedo timno kabisa. Ni wacho ni cross dressing. Ovicha no kanya wacho ni transgender persons cross dress because kod dress kama that is gimaen. The justice like Kenya citizen not as a transgender person. Jokanyogo marogo mag oganda mane obago ng'any mamuol e bomani ma Migori ne okwedo bila kuomeko mar rawerani kagiwacho ni ne orochi ratiro mare. One activist kod organizations in Kenya mo make sure ni jomotimo ne kamano go gin be gichule. Ok nyalo timo ne dhano nyawadu kamano nikech kaka rwakre nikech kata mana kingi constitution mar rwakruok mar ng'ato mano choice mare. Walungo every partner manyalo come in to support the justice. Giwacho ni jogo mantie kod kit chwechni ma ong'ere kaka transgender bende chik mapacho kayo yango kendo ratichgi nyaka koro riti. Wan kaka the forum wakwedo tim marach mane polis otimo nikech polis ong'e gima nowinjore bene gitimo to gifail o gitimo gima ne gitimo. Lipot mawuok kuom ruogno mar Impact Research mabende kendo trogo mag jogo mantie kod kit chwechni yango ni nitiere kwan mathoth mag ogandagi e kaunti ma Migori. Approximately ginyalo oromo ji 142 mane namba manomiwa kod NASCOP. But ang'eyo ni seche moko ginyalo kalo kata kanyo nikech ing'eyo ni jogi gin jomoko ma seche moko kitgi ok giyangore ahinya nikech kaluwore gi gik mitimonegi gi kaka the community ka society okawogi. Tendo obila wacho rawerani omaki nikech kit rwakruok mare. Kata bende rawerani osewe thuolo kod obila jokanyo marwogego makedo ratrogo mag oganda koro ramo ni gidhi nyime kod manyone ratiche. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kwa kanyo ni tend kaunti ma Kisumu koro chako chenro mar jiwo chenro mar bero alwora e gwenge ma ok mane chuny boma kende. Kotwake nyasi mar chako ayanga pith mar yien ma hao milion 3, gavana ma kaunti no Anyang' Nyong'o nolero ni chenro no biro chopo nyaka e kor gwenge mondo mi alwora kod lwasi ma Kisumu obed maber. Manen jaod bura ma Lego Usonga e od bura ma Ochiko Sami Weya to nokwayo tend kaunti no mondo rit ler mar auche bende mondo duok chien lel mar pi mar nam Lolwe. Okwayo jopiny mondo oti kanyakla gi tend kaunti mar neno ni gibiro pidho yien e tie auche go be. Is colleagues here who are ready with survey. Even the lake and rivers, they are carbon credit emission. They use carbon credit emission. So if we're able to protect those rivers, we're able to desail our rivers, we're able to plant trees and do vegetation around the rivers, like they've done all over the world. I also appreciate the idea. You know, climate change is real. Nobody is now talking about how bad climate change. It is about resilience and adaptation. Those are the only two things that the people are talking about. Because it is now real that it's with us. And mitigation and resilience are the things that we are talking about. Yeah. Wan kaka sirikal, wan ga administration modhi nyaka gweng. Wan gi moro nungi village council e gweng mwamiyo tich mar loso alwora maber mar piny, maneno loso weche mag pi, weche mag chiemo, weche mag health, kata ngima mar dhano, to kendo weche mag neno ni yore matindo tindo donje gweng mondo ji kik bed gi shida kata ka ng'ato tuo to ok oyud yo maber moterogo e osiptal. Omiyo gigi wadwar ni jogo motelo ni administration mar Kisumu County e gweng mondo kaw matek ahinya mondo waduto kaka sirikal to gi jopiny wati kanyachiel mondo walos alwora mar piny maber.
Wadonjane weche mag ohala ni duol mochung' ne gayo piem e kind jotim ohala kata Competition Authority of Kenya koro golo chik ne kambi ndeke mar Fly 540 mondo mi owe lando kambino kamora mora magiyudo. Maendi bang' ka jopiny moko nochwalo ng'ur ka lero ni weche ma ilando gi kambino moko kuomgi ok gin adieri kendo koro rocho koda karatiro mag customer maggi. CAK wacho ni giseyudo ng'ur mar jo-Kenya 50 makwedo lendo mar Fly 540 mosebedo ka keyo. Duol no koro nono bende ka kambino odhi ataro mar chik e wi lendo margi. Kwa kanyo ni migao mar omenda koro geto hola mar omenda maromo siling bilion 5 ma ibiro tigo e chenro mag gedo pacho kaendi. Kokalo kuom bengi maduong' ma pacho kaendi men CBK, hola ma piny owacho kao kokalo kuom jopiny e yor keto mwandu kata infrastructure bonds ne oyawne thuolo nyaka dwe mar 11 higani, kama oganda mabiro kao thuolo no biro chulo nyenyo makata mar atamalo 13.9 e okang' mokwongo. Migao mar omenda ne ochoko siling bilion 75.6 kama jogo mane oyie chiwo hola mane ne piny owacho geto mar siling bilion 60 ne ochiwo nyaka siling bilion 91.8. Piny owacho mamalo kokalo migao matimo nonro ma tudo kod weche rech e nam Lolwe, mano Kenya Marine and Fisheries Research Institute kata KEMFRI, koro wacho ni thoth jopith rech e yor cages keto nyithi rech mathoth mokalo pimo koro dwarore. Director mar KEMFRI no, Christopher Aura, wacho ni fundo rech mathoth e cage chiel ema medo kelo lal ne jopith rech ahinya to ka rech laro muya miyueyo sani makoro be anyuongi kata hyacinth matop kelo nok mar muya chielno e nam Lolwe. Aura bende ne dwaro ni jopith rech oriwre kendo nyiew masin mar pimo muya e pi sa asaya mondo geng' masiche ila mar timore negi. We are advising farmers to come together in various cooperatives and buy a simple water quality meter. Now, this simple water quality meter, they'll be able to measure daily oxygen levels. And if they notice this oxygen levels is going below 3 milligrams per liter, it sounds an alarm. The other issue that they can look around to check is when they see suspended organic matter on top of the lake. It's suspended, but at the same time, they are measuring and they are finding low levels of oxygen. And that's when they can now make a decision of harvesting these fish. So these are facts that we have to consider when we are handling or undertaking cage culture in the lake. Mane wach maloro no weche mag ohala wadhi yweyo moro man chuok kwaduogo to wadonje weche mag tuke. Chal nade? Chal ka gimium kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kik ihum ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gitimore kendo opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Twende majuu na View Travel.
5 days Dubai or Zanzibar from $600. 5 days Mauritius from $900. 4 days Seychelles from $1,000. 5 days Malaysia from $1,500. 5 days Thailand holiday from $1,100. 5 days Cape Town from $1,000 and Bali 5 days from $2,200. Call 0703-254-254 or email connect@viewtravel.com. To fly my juba. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com